What about your OKAL, ladies and gentlemen? How can I get very much in teacher? You're mature. Hi. Ladies in the house. Ouch. Anyway, thank you so much for coming. Antoka uono nitiere mzungu moro no mea TMC UK kochacha. Koro no dwaro ng'ama fani. To koro mia tijini. Wacho ni adhi agone MC mamit kabisa. To nanyise ni an comedian and funny. Koro biro timo jokes madhigo kochacha biro timo koduka. Koro kabo jok tu nyiero. Baksa neno na gobedo nyera unyiero. Uwinja, nitiere ng'at moro kama record, ang wakosa ginene to edit to oro ni. Sawa sawa. Koro joke number 1. Ne ubede ready mara nyiera sayo. Kamecha. Yawa. Nitiere pogrom between dinner gi supper. Watch the dinner gi supper. Dinner gi supper. Ne kaponi oduka unu chiemo, to ipango fork ka, ipango pala, ipango spoon ka, kaso towel moro mi intanyo cha, buket napkin, jaberu chamo dina in, maje dina, to kaponi kapoku chiemo tikelo nupigi jagi gidese lulogi, omoru jasapa. Wawinjore kaponia kapoku chiemo to chiemo ket kata chamne chiemo ne nitiere gweno mopogore tika fry nitiere mchele dry kata chamo mopogore uja dina. Wawinjore kaponi kumako mena to mena siak kochien tong tikelo ne tonga mok chamo mena omeruja sapa mano sapa kaponi un family u ne kosa tedi gi ng'at moruako apron to biro to luongo hi the dinner is ready, the food is ready, kindly join us. To obi mano jodina wawinjore kaponi uliwo yae osakia biuru ujo sapa kaponi kudhi chiemo uwinja giganyiso mondo udhi improve asayo kaponi kudhi chiemo to gik moko pando kudhi to yudo gik moko sapando te mo chiemo ni kanyo kila kitu iko gimoro amora nitie au jodina kaponi uchope mesa useluongo ni biuru chien tuido ka kuone manie mesa pod mokuongo yawe keluru pilogo kele uruginene chumi poko kelka jasapa mora winjo ka endi mano ero abobe goyo winjo kokorat adoni sunia osanuangore ni josiaya kia sero research masiro vete manyocho golo ana kelo mana scientific research jomunge sero ginde Homa Bay jo Homa Bay jo bigori luwe mana matiri kanyo gijo Kisumo ne kidro sero to niti kataka kiugoto kataki approach nyako hiyo iwote ni we Homa Bay Homa Bay ada temo kimoroka Josia yo Homa Bay Josia da kubiwa ewa Para Homa Bay na Josia ya ne kipo sero nyako ne kataka kiugoto igolo kataka
okin ne kata kionge kimatoka gol kata mana ki cameraman kiki capture mato margot you walk on for boldness confidence ajaber hi. Can I take you to Hill Park so that I can do some order of something that bill on me? Yo sí hay alego. Atiena Nyiri. Wewa, daka tuni gana. Yo lego ya kutuka ma. Mano misungo no dime do pesa. Ana got take. Ingamia, wende misugi moro. Pastor Ezekiel ginemo neno ginigi. Makenzi ginemo neno ginigi. Jogi seche moko ok mak nikech siji kaburi akia nang'o. Jogi yalo magi yalo godo. Kawuondo. Omera bisene no kama yalo komako wachachiel kama to yalo fobe. One hour. Wachachiel kama. Pastor moro chiemo yalo noa. Dobiro. Kanisa adwano wuok. Prateko chiko matindade. Owacho nang'o? Owacho ni Musa nokwamo gi jo Israel e dho nam. Kasto Nyasaye nopenje nang'o? Leto Musa indone lweti. To Musa noduoke nang'o? Kristo maigiloni. Pekimoloni. Mama betuli nigelume. Kosto gilume. Adoni sija Kristo nilo maduka sabati. Berkone. Musa mabaro nako sono komaro. Kristo den. Musa nutimo lutko sono kotimo. Timo lutki kiwelo tulo nili. Sopo ni de chula ya. Amana to klot mo paro no. Mo paro bero. Ingenia. Last time kana ntiere kan na wacho nia. Ni tiere gimoro kapo ni suji otherwise. Amato mana recap. Jok mane onge ba recap to. Kapo ni suji otherwise itimo nang'o? Imanye ng'at moro masute ber. Neutralize unyolo nyithindo ma. Sikusande nyithindo do. Ok ni nyithindo koro wuok ichiwo godo example e plot. Kamera link kaka mana takeli nyathi golo dhiambo cha. Gino ok ber. Kidwonge ni suji otherwise. Usipigisi ketini nigo picha. Group photo knani. Amara suji otherwise. Ay, mano to kuera, mano mzungu nade okade. Mano kade goyo ni mzungu, mano nyalo keto wiki. Koro, na jiso mzungu ni ma to koro climax. Wawindere? Ladies high. Umerubecho. Nyilu. Ingini nyako chani gisimu. In fact, yama chuo kapo nini nyako no chani gisimu. Kila nyako mantirika simu type mora. Nikit simu nyaka chaji. Nyaka chuo ma chaji ma maber. Nyaka ket credit. Nyaka tima ngoa ket ne makeup. Gine screen saver ta gine protect nyaka ket ne nyaka protect dongi.
Mago ni kabuot. Ada ni sini kabuot ruako mat chaja kama. Inya chuoyo mat ni kabuot chuo chaja samede nindo. Sampaka riyo gokinyi pod 12%. Ay, ni kabuot dawe. Okubede kanyi gine ni Nyakat. Sima hiyo ta. Nyakat. Opo. Omeretio vitaja mora. Kisua na mara kwa Macedonia. Kisua na mara ngine na hotel Macedonia. Yeye ndio Taipio kijitiro. Nyakoni. Nyakaji ni unge story nyege unye wang kama. Ne. Tekno. Magoto koro. Nyesoba. Again, give kando gimara gerwa ko match mabe. With the first study. Within 30 minutes machupo. Igo ni gimarati ni kelo within 30 minutes kenya ke charge. Por ana teto tuoyo wono. Ni soba. Ena kubedi gi booster power gine power bank. Ebati. Saka bana charge nyakanende kanyo ero. Ay. Lakini Nyiri mahero ni Kisumo. Sake. Kama match. And keep charge with man, Saka keep charge within 1 week, 3 days. Kuku horo ba marare. Problem is again momera kama tobosi mukamajini keigoko. Yo kana na meru kama na maneni. Thank you so much.